Kamano kuom keto Ramogi TV kane riwruoge mag jochiw thieth machano riwore kod KMPDU ng'anyo mar lakteche kwan gi medore odiechieng' ka odiechieng'. Kawuono ni riwruok machielo mar Kenya Union of Medical Laboratory Officers bende obwogo dhi ng'anyo bang' ndalo 7. Odiechieng' manyoro Kenya Union of Clinical Officers bende ne okoni gichako ng'anyo mar wuok tich ma tarik 1. Kaka Judith Omondi leronwa, ng'anyo mar KMPDU to nie juma mar 2 ka moko kuom jood bura koro dwaro mondo mi chuog duol moro mabiro tayo weche mag thieth e pachoka endi. Kaka ndalo medo sudo e kaka riwruoge ma opogore mag jochiw thieth medo chorore machiegni kod ng'anyo mane ochak ndalo 12 ma okalo kod riwruok mar lakteche KMPDU. Nyaka sani riwruoge mamoko 2 obwogo riwore kod KMPDU e ng'anyo bang' ndalo 7. Kopogore gi riwruok mar Clinical Officers mane ochiwo ndalo 7 ne piny owacho odiechieng' manyoro, riwruok mar Kenya Union of Medical Laboratory Officers bende okoni bang' ndalo 7 gichako ng'anyo margi. Medical Laboratory Officers, we have written so many letters. Nobody wants to call us to the table to hear us. These people are equally facing risk in their workplaces as their counterpart in other healthcare cadres. As from next week, we're starting this strike. We will withdraw our services from all public health labs, from the Kenya Medical Research Institute, from all the blood banks. And if we do this, we are going to affect and paralyze all the health services across, including the private sector. Thothmoro mag riwruoge mamoko gi okopogore kod meke KMPDU manyaka kawuono pod obago ng'anyo mamuol kod chung' ma otegno ni ok gibi dok chien nyaka chop dwachgi. And if those reasons that we enlightened in our strike notice of the 6th March are not solved, we are not going back to work. So basically our peaceful demonstration was to urge the government to fasten their belt to ensure that the issues on the table are solved as quick as possible. Moko kuom jood bura mane twak kod jofwambo bende oseyo migawo mar thieth magikoni osebedo ka seyo ywak mar lakteche ka koro gidwa mondo michuog duol mabiro telo ne sekta mar thieth. There was a CBA, a collective bargain agreement that was signed between the government and the doctors, and it entailed, number 1, that the doctors be paid their arrears owned by the government. Up to now, the doctors in this country are owed some money by the government. That the interns who have been deployed, who are employed already, the government has decided to deduct 91% of their salaries. We want the government to move with speed and pay these doctors these amounts of money. We need to have a health service commission that will take care of the overall problems of the health sector, whether it is from the nurses, the doctors' interests, or the overall status of our health system. Juma ma okalo piny owacho ne otemo bago twak kod riwruok mar KMPDU, twak mane okonyago olemo. Judith Omondi, Ramogi TV.